Gaja. Koro nyathi onyuol kapok ndalo ni ochopo, iyudo ka tuo mar jaundice ni makogi, kata kopo ni en low birth weight, nyathi monyuol ka gi kilo mathis ne 2. Kilo mathis ne 2 yudo ka jaundice ni, yellow mar skin cha makogi. Koro kopo ni yellow mar skin no oko thiedh maber, oko thiedh e time, iyudo ka nyathini bedo gi tuo mar athetod cerebral palsy mostly. Koro mago gin yore mabende koro ng'ol makama biro go. Nitie moro kapok inyisokre mana therapies mabende ichiwo. Miwacho ni injury during birth. Ma en ka nyathi hinyore e kinde nyuol mare. Magi injuries kata mana hinyruok machal nade? Sama nyathi inyuolo, iyudo ka oyudo koduong' ok onyal kalo kar nyuol, koro iyudo ka ok oyue. Koro mano iyudo ka kopo ni ok oyueyo, to brain ne bedo injured. Mano hewa ok chopi, muya ok chope obwongo. Muya ok chope obwongo. Koro iyudo ka nyathi oyudo injury to the particular part of brain. To moko bende iyudo ka nyathi ogore piny seche minyuole. Mama ok en ng'at mosebedo experience, maybe en mama mokwongo manyuol, first time mothers manyuol. Iyudo ka sane mowinjore obedo position onyuol, iyudo kochung' odhi e cho, nyathi owuok ogo wiye piny. Mane iwacho ni trauma. Mostly first time mother iyudo ka because nikech ok gibedo gi experience mag nyuol. Girito nyathi donge? Yeah, girito nyathi. Aya, koro nyiso kotenre kod therapy zero, koro waseng'winjo types mag mopogore mabende nyathi nyalo yudo godo cerebral palsy. Koro therapies bende ang'eni opogore mabende ichiwo. Nikech wang'eni nitiere therapies mag wacho ni inyalo mana nyisogi kaka jalony. Kika donje matut. Therapy opogore. Nitiere therapy ma address masul obed normal, masul obed kare, mok ni oyom kata ni otek. Koro nitiere therapy maketo masul bedo ma kare. Nitiere therapy ma keto nyathi bedo moriere, iluongo ni bedo gi right posture in dhongere, ma bedo moriere. To nitie therapy ma train the milestone, kaka nyathi kumo nyathi okang' ma nyathi ochope. Ka osechopo age mowinjore obedi, nitiere therapy mimiye, koro itimone mokoro obedo go mapuonje bedo. Kendo nitiere therapy ma keto nyathi bedo machungo. Ka osechopo okang' mar chung' to pok ochung', nitiere therapy mitimone mochungo. Nikech ana timo nonro kotenre kod mano bung'ola, mano mar cerebral palsy. Naneno ka nitiere kod different types of therapies, mago gi dholiech, occupational, physical, speech gi alternative. Samoro nyalo muna nyiso ni koro mgejua higini occupational, speech, yani therapies kata mana rieyo fuonde makamagi utimo nang' wachaka nagi ka nyathi pod tin. Donge? Ka nyathi pod tin, nego benong'i oneno un kaka jogo eko mabende rieyo fuonde kata mana konyogi oromo nade. Anyalo temo wacho ni kopo nyathi ma pod tin, iyudo ka odil gi occupational therapy mondo okonye obed gi ngimane owuon. Bedo gi ngimane owuon nyathi ka pod tin, iyudo ka odepend totally kuom mama gi kata kuom ng'ata marite. Koro occupational therapy biro mondo traine owuo piyo, obed piyo, otim gigene kende kata odhi e cho kende. Mane yudo ka project occupational therapy. Part of physiotherapy gin bende dakteche molony mag ruecho, lakini gito ging'iyo ni nyathi owuok from point A to B, yani oyudo teko mar chiedho. Koro occupational therapy ka nyathi obedo gi ngimane mare owuon mo ojitegemeane, independent life in English. Then speech therapy na obiro mondo prepare nyathini mondo owuo chon, kik obudh kapok owuoyo. Owuo gi seche ne mo osepo kama owuoyo. Koro iyudo ka nyathi ka pod en dweche achiel kata madhi 4, nyathino nitiere gi types mag speech mowinjore owach, kaka iluongo gi dho ngere ni cooing. Owinjore owach cooing. Koro kapok otimo cooing gi, koro speech therapy donjo kanyo, timone speech mondo otim
wing wadgi. Koro tok mano yudo ka ochopo dweche ang'wen to dweche 8 bende nitiere speech madhi kanyo dweche 4 to dweche 8 kamano step by step, but mano speech therapy speech specialist ema nyalo wuoye mang'eny. Erokamano ahinya nikech ang'eni Seth gi Maureen ma en chenro ma bende wajiwe jonyuol kata bende mana ni en chenro ma bende biro achiel kachiel. Ng'eni chenro kamagwa bende ber ka janyuol ma bende nenowa oyudo puonj makare, bende wabende ni waloko ngima ng'at maneno kiny makawuono. Mene kwa nodhi nyime gi chenro makara mana kapok wakoyu matin. Seth bende biro bedo kinyisowa success stories musebedo godo ahinya kuom nyithindo ma bende nitiere kod ng'ol mar obwongo mano mar CP. Ibiro bedo kinyisogi effects kata mana riyo fuonde kata mana motimo osebedo ka konyo nyithindo gi nade mosebedo ka wuotho e kinde mamoko. Kapok wakoyu matin, Maureen, nitiere wach manyasi ma bende ni wacho mano kotenore kod jonyuol ma bende nitiere kod nyithindo ma nitiere kod ng'ol. Obed ng'ol moro amora kata mana kopogore kata mana gi cerebral palsy. Why is it important? Ere gimomiyo ni ber ka janyuol manyo janyuol wadgi mantiere kod nyathi mantiere kod kit ng'ol ma entiere kod. Aparo ni mane thor wach maber ma bende samoro nyalo jiwo godo jonyuol to bende ginyalo yudo jonyuol makamagi kanye nikech nitiere jonyuol moko ma bende samoro luor. Ng'eni kido bopogore. Kido pogore. Gima daher gimomiyo acho kamano. Ng'eni jadhier wuotho gi jadhier wadgi. Punda be wuotho gi punda machal kode. Punda ok de wuoth gi zebra. Koro gimomiyo awacho kamano. Ng'eni seche ma in gi janyuol ma in nyathini jahigni 1 mare jahigni 5. Seche ma shida cha omaki ni yawa kata kaka conversion chako ga chon. Ka nyathini gi dweche 3 kata 4 mano mar CP ni gimbe gi converse gi riere. Gimbe gi riere. Koro ing'eni gino en gima ka en a first time mother nyakibuogi makiga gi buok ne achitami ni yawa nyathina ni kendo tuma ne madwa donjo kuomi kendo chako ire nach gin gacho ga ni oire na nyathi koro wawacho ga ni seche miwuoyo kod wadu manigi shida ma in go cha ing'eno dhi sinia oken kamano gini biro ga tapani nyocha daktari poki chopo kamonego no puonji nyathini ochako chon. Koro ing'eni seche go ema odhi jiwi ni tim kamae dhi osiptal kik ibed gi nyathino kanyo dhi osiptal mondo otimruok nade omiyi yath ineno to seche ma obro yudo janyuol manigi nyathi ma wania to mare be wania gikia gimoro amora gite ineno emomiyo acho ni higa achiel many ng'at manigi nyathi ma jahigni 5 tang'eni jonyuol giherorega kabisa kaka ineno kaka nyamino ma Rosangira ineno en Mombasa lakini opuonjo nyaka jo Mombasa ka Facebook like gini sani jite jonyuol mon owuok ne oko te mon manigi nyithindogi mar konyo jowetegi koro okapar ni ng'ato nyalo tamre nyiso wadgi milestone. Yes, nitie jok ma kitgi richo lakini ng'eni nitie jonyuol ma samoro kata na mbui kata na mag Facebook geni ma bende wache ma samoro gionge nikech gino mara kata ni communities bende samoro nitiere gi riwruoge mopogore ma bende bende wajiwogi nikech samoro ng'ato nigi tinde jomoko onge kata na smartphone en gi kabambe kata ka tululu kaka iluongogi mane gimo message moko wago ne sirikal erokamano nach barazas baraza kae wang'iso giga ni gitimane matek giketnwa kata janyuol manigi nyathi mong'ol nach baraza ka ing'eni ka chief yudo weche mang'eny molo kata ka police station koro ing'eni ka chief kachacha ma koterne wach cha to chief dhi gocho ne one of the parent manigi nyathi machal kamano to seche go ema udhi wuoye maber ineno kata ka kitene rach marom nade okapar ka janyuol manigi nyathi manigi tuo machal kamae nyalo koso jiwo wadgi kata nyalo koso ng'iso wadgi ni milestone kaka nyathi ochope kama kaka wanyalo konyre erokamano ahinya nyakoro ngo jong'ane no ote magi kapok akoyu matin amedo mana paro ni medo chwalo ote makamago na lai mago te macho karede ka uchiel nono mbui mago ganda mano marwa X Facebook gi YouTube wabiro ni achiel kachiel jogo kuma ntiere kod mbui mar Citizen
bende nyalo yudo wa kanyo mano mbui mar Citizen Digital bende wabiro ni achiel kachiel okiny makawuono antiere ka gi Seth gi Maureen duto te ma bende inyalo penjo ote moramora ma bende intiere godo adara mar mondo mi okoyo matin bange abro bedo kaduogi ote ma isebedo ka ioro ote mamoko ma beda no ka donjo ka jomoko wani waloso kotenre kod mental illness oyo okiny makawuono waloso kotenre kod ng'ol mano mar obongo mago mag nyithindo ta hinya wamenyo mano mar cerebral palsy ka bendo wang'e ni ma dwe mar adek chieng' tarik 25 piny ngima jahingo odiochieng' mano mar puonjo oganda kotenre kod tuo mar ng'ol mar obongo mano mar cerebral palsy koro ken mental illness molose nikech aneno ka thotu osebedo ka oro ote kotenre kod mano akayo matin aduo kod ote misebedo kioro. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pop. Ni thao tu. Ikrine nyero ma okru. Riuriko dwe tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok saina go jok mo adala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. People crave is the different. They crave the exotic. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend. Wukich tichario, tichadek, tichangwen, tichabich sapar gida kapaga beach nyaka sapaga rio. Warom. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi michange. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e RamogiTV. Don't joke bwana. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu magi. Ramogi Night chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoketo wiya. Maki
tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Tira gambuna medalau hasei kurama hane dalau tutasei kurama era nungina nenie tutizana na mama Jong waduogo e okang' mar ariyo pod wamedo dhi nyime kod puonji kotenre kod ng'ola mano mar bongo ahinya mago mag nyithindo mosebedo kinyuolo kod tuoche makamagi kanyakla kod mago mabende samoro yudo tuoche makamagi ka bende gidongo. Nanyisi mar mondo biornwa ote abiro bedo kasomogi achiel kachiel. Apar ni wantiere kod thuolo matin dakika 20 mar mondo bi watiek twak makama. Kinyalo ketina moko kuom ote mabende osedonjo mar mondo mi asom. Morin kanyakla kod Seth biro yudo thuolo mano mar duoko. Aneno Felix wacho ni ipenjo ni be unyalo konyo e tuo mar anxiety kata panic disorder nikech adwaro therapy to kaka dayuda onge nikech kama antiere. Wacho ni ntiere Chemelil. Haya mano Morin kata Seth biro bedo ka yango ni fonono ni ginyalo. Morisa Nyango wacho ni winjo akintiere Nyakach. Penjo en ni ng'ol en tuo mar kodhi kose en tuo masieko. Aparo no penjo kaponono ni en genes ikele kaluwore kod genetic. Aya awilo di luo kingpin. Iwacho ni ineno waki intiere Nairobi. Iwacho ni intiere twak makawuono. Iwacho ni donjo kare. Ng'ol mar obwongo en tuo marach sana kendo chando ji mang'eny. Gino mara ni ok apa ni chochi ni intiere ka. Aparo ni en mar nyathi mabendi lose ok mar joma dongo kata na mental disorder. Immaculate iwacho ni en riyo fuonde mag ang'owa. Aya Seth. Okong'unda chak kodi nikech in jalony e weche mag riyo fuonde mag nyithindo. Koro gin riyo fuonde mag ang'owa morie nikech wagini fuonde bende ng'eny ne nyithindo kaluwore kod ote mi Immaculate oro. Okay. Immaculate fuonde en fuonde mag dendi tetete iyudo ka obed affected. Brain en ga engine mar dhano. Koponi ohinyore tiyudo ka fuonde ni bendo ohinyore te, yani ok ti maler kaka owinjore oti. Koro fuonde ni bedo ka tek, kirieyo to tek kata yom moro ma yom kabisa. Koro rieyo fuonde ni tetete mondo oti kaka owinjore fuondi oti. Nano ka janno maro Felix bin na penyo ni be unyalo konyo tuo mar anxiety kata panic disorder gin mara no kulonyi weche go. Koso dwa Morin de duoke donke anxiety unless manaka odhi e Facebook page mar nyako moro miluongo ni Caroline Kisunge. Caroline Kisunge ni nyako ma nyaluo onyalo konyo gi wachno. Olonyi weche mag anxiety gi. Onyalo ng'eyo wachno maber. Kata anxiety obedo classified gi DMS5 under psychiatric disorder. So en gima bedo diagnosed iyude kapo at early life of life. I mean early stages of life. Koro iyudo ka mostly diagnosis bedo itimo gi psychiatric doctor. Okinya bukore buka ni ng'ato nigi anxiety koro isemiye anxiety gi panic disorder. Mano dwaro ni dhie mental health hospital ibedo diagnosed, ibedo manage en gi yedhe mimiyi mondo manage gi marumi. Erokamano ahinya Felix gino mara ni winjo paro mabedo chuni kanyo gi Morin kanyakla kod Felix. Sapoko teko twak makama Morin gi Felix bende ber kwa twak ikotenre kod achiedh nade mano motegre kod stigma kata mana akwede. Nikech nyithindo kan tiere kod tuoche mag obwongo kata mana ng'ol moro amora wajaneno akwede. Morin wacho ni un kaka kata mana riwruok mabende wuoke. Usebedo kuwuotho dhot ka dhot, usebedo kuromo kod mine makamagi kata mana wuone makamagi. Walosene kotenre kod iluongo nango stigma kata akwede mabende biro godo. Akwede to ng'eny. Mano kwa wuonre ta akwede ng'eny sana kuom mon. Akwede ng'eny sana kuom mon. Koro wang'iso gani. Nyami ni mon to nyathi en mar mama gi baba. Nikech mano bende nyiswa kata mana kapo nono ni grube makamagi mine kende manitiere. Koso wuone bende nitiere. Nikech osemiyo cases mag mine
ma samoro iwe gi nyithindo mantiere koda chiedhnade ma kamagi wuone ringo we kata keny. Nitie wuone lakini awach ni like it is 1%, not fully, it's 1% achiel kamae. Na chiyudo ni mostly iwachoga ni tuo ni oakor gi mama, ok oakor gi baba. To ma tuo ma sieka. Ok en tuo ni en mar gimonyuol go ng'ato, en tuo ma sieko. Koro iwinjo ka inyisi ni nyathi ok mara, in dhi many wuon nyathi. Tineno, iyudo kata ka en nyathi mokwongo kata mostly ng'eno gimako ga nyithindo mokwongo kata nyathi mogik. Wacho ni korwa onge koda. Korwa wan pok nonyuolo nyathi machal kama. Wach marach ahinya. Kwanza ne chuo. Kaso mon be iyudo ga mon ma koro stigma ochwado kabisa. Koro enoneno ga niya, owene dichuogno nyathi to dhi. Ovich kuom mon daher nyiso ni mano ok tim maber. Na seche miwe nyathini to idhi kamoro kendo okendi, ng'eni pod in mana gi shida cha. Okang' ni par mondo idhi klinik. Pod ibro mana, pod kes no bro timre. To kalemne ni otimre lakini ok ber mondo miyo ng'ama miyo we nyathini. To wuone ahinya bende adwa ni wuone be daher konogi. Gini ok en gahero ng'ato. Na seche muriwru ni udwa konyo nyathini. Seche ma baba nitie to mama nitie. Nitie paro moro kaso nitie mijing'o. Na seche ma feel ni an piny mogik, ing'eni at least unyalo horu, ng'ato nyalo jiwo wadgi mang'is wadgi ni it is not the end of the world. Nyathiwa ni bro bedo mana maber. Walu kaka dakteche wacho, to kaka iwacho ni wach gini. To seche miwacho ni nyathi ok mara cha, ing'eni mano double stigma. Nachtami ni yawa, kwani an manyasini, kwani an to nanyuol gi ng'a. To chutho ing'eni ma wuon nyathi. Momiyo wuone daher nyiso gin ok onego ni utimo gima kamano. 97% of single women in Kenya are single women manigi nyithindo manigi disability. Jok ma wuonegi kata chuogi oyie mondo miyo oritnegi gibed gi nyithindo go, nyis Nyasaye ni erokamano. Onge iwinjo ga ni an ok jomoko gomba to ok ni nyithindo gi bende gin nyithindo ma bende nyalo riti ko ritgi yo makare emomiyo kiny makawuono an kodu Seth gi Murid mar mondo mi ujiw jonyuola mantiere kod nyithindo ma dibed ni ng'ol mopogore wuono odiochieng' makawuono donje kata mana grube makamagi kik bed ni miyo kende madonje grube makamagi in bende ing'e ni chal mar nyathini nyalo riti yo machal nade donge nikech jonyuol ka gin ariyo kapo nono ni wuone gi ngima koko tho nego bed ni ukaw tinga mano mar nyathi bende one kata mna moro ne ni ohere donge kata mna ntiere mine ma bende sibedo ka jwango nyithindo makamagi jonyuol ma bende jwango nyithindo mantiere kod ng'ol ne ni waritgi kendo wamigi hera to ginero ma bende anaseneno ga nyithindo mantiere kod ng'ol mopogore gin johera gin nyithindo moherore gi wegi to gihero ji. Seth, ang'eno dong gima tin dakika 10 mar mondo mwatiek twak makama. Na penji kotenre kod success stories ma bende untiere godo, mago mag ruecho, nyithindo makoro usebedo kurwayo, ka janyuol usebedo katero gi therapies mopogore ma bende koro gi nyithindo modongo makare, ma bende somo mana kaka jowetegi. Okay. Gima iluongo ni CP kata ng'ol mar obwongo ni nigiga gi success story. Success story biro ga kopo ni early intervention otimore, yani manyo thieth piyo otimore. Iyudo ka nyathi mochak rwaka pod en jadweche matin, iyudo ka gikone obiro wuotho kendo dhi sikul, osomo mana kaka bende ji moko. Gibedo daktari, gibedo lawyers mana kaka jok moko. Lakini mo okete ot ma ok dhi e therapy, iyudo ka gin gi kwamo kaka ng'at man gi ng'ol mar obwongo kamano. Samoro nyalo wacho ni therapy bende samoro nengo ne tek. Ing'eni nengo bende biro go samoro nyisgi to therapies makamagi nyalo yud kanye. Nikech ing'eni mago be emoko kuom weche ma bende samoro nyalo mono ng'ato ni therapy yawa gina na onge pesa yawa an pokna aonge tamna tich matimo. Nyalo mana golo doke iti. Okay, therapy government hospital en ga nono, onge gimichulo kata matin. Lakini kopo ni dhi private man to nyaka ichul according to private kaka gichajo. But government hospital ka nyathini en below 5 years, therapy bedo ga nono, onge gimichulo kata matin. Nyaka nyathi itimo ni therapy nyaka gikone owuothi.
obed abeda ng'at makare. Makoro nyakwar Mgajwang' iwinjo therapies makamago gin nono mag ute mag thieth mago mag piny owacho public hospitals. Koro ber mar mondo bende ber kana ka gitero nyithindo gi bende clinic dika kinde mar mondo ng'igi donge moren. Paro mane mabende nyalo medo kotende kod therapies makamago. Therapies go sani National Council mar Kenya ne giwacho ni gidhi timo gi nono. Nitie chenro ma jatendwa mawini ochung'e ma temo push mondo miyo otim gi atima nono nyaka milestone ma nyathi nyalo chope. Koro sani therapies go ng'ato nyalo dhi e PDK, e PDK ni Westland. Jok mani Kayole unyalo dhi Mama Lucy, jok moko nyalo dhi Kenyatta, jok moko nyalo dhi Mbagathi. Bora ni en facility mar sirikal. Ibro konyi. Ibro yudo konye nono. Ntiere ote moro kama bende aneno ka janeno marwa oro kata kamano kunyiso nyinge wacho ni be skul ginego to ni kanye. Gin gi skunde to mondo miyo nyathi oter skul mokwongo nyaka dhi gimoro miluongo ni assessment. Koro assessment no itimo ga Kise nitiere Kasarani. Mano buore Nairobi ka hang'eni nitiere badgi e gwenge mopogore. Badgi be nitie e gwenge mopogore lakini kopo ni en gi Nairobi idhi Kise itimo ne nyathi education assessment. Kosetim ne education assessment koro daktari chema dhi nyisi ni nyathini onego ni tere normal school kata nyathini onego ni tere special school. Nyithindo duto mitere special school. Moko dhi normal school. Ok duto te mabende tiere special school donge moko dhi normal school bende kan mana kaka Seth bende nosewacho. Adwaro mar mondo miyo tik chenro makama to kwateko chenro makama Seth wachni mogik ni nyakwar Mgajwang' ne samoro janyuol mantiere kod nyathi mantiere kod ng'ol obed kata mano mar cerebral palsy obed autism e kinde mamoko. Ote mar mogik mar jip debedang'. Okay, nyikwara Mgajwang' anyalo wacho ni cerebral palsy en gima inyalo geng'o. Inyalo geng'o kapok ochopo ni. Kopo ni ibedo imako ich dhi hospital mapiyo piyo mondo ogeng'ni bedo gi cerebral palsy. Oro cerebral palsy kikune ni en gima ringo e remo mar anyuola moro. Cerebral palsy en gima biro kaka accident. Koro en gima inyalo geng' piyo piyo. Kopo ni ibiro hospital okonyi hospital maber okonyi. Erokamano ahinya. To bende nitiere jal mabende nakwayo namba ni bende inyalo in mana thuolo mar miyo gene kech konye bende samoro inyalo mana yango ne nyikwara Mgajwang' mabende samoro de dwar reyo fuonde mag nyathi hotero kanye kinde mamoko. Okay, namba na an ga ondika gi sirikal ma Nairobi ka Nairobi City County. So namba na en ga 0712 822 739. Mano namba mabende ginyalo yudi godo. Mano namba miyuda godo. Giler ne chiednade mopogore opogore. Koro nyakwar Mgajwang' yudo namba mar Seth Wasongo Dhiambo en jalony weche mag riyo fuonde. Mago gi dongere luongoru ni gidongere en occupational therapist. Occupational therapist. Tang'eni nitiere occupational to nitiere speech therapy e kinde mamoko donge tie group mar opogore opogore. Erokamano ahinya Morina ka thuolo pok mayowa wachni mogik debed ang'o ne janyuol mantiere kod nyathi mantiere kod ng'ol moro amora kata bed no kiny makawuono nwalosi mar sipi. Okay, an gima daher jiwo gi kik luzo to wan kanyakla e wuodhni to kopo ni ineno kotek ahinya inyalo luwowa e mbuiwa mar Neuro Kids Warriors Organization. Nitie namba mibrogo kanyo to wabro neno kaka wanyalo konyre lakini don't lose hope. Don't lose hope. The race is still on until we make it to the point. Team warriors, they never lose hope. They normally run until the race is not over, is over, which opawachni over kumini ati nyathi otho hapana. There's progress after that. Koro atemo jionia kikuluzo kujanyuol an ben mana janyuol kaka un. Koro seche mwatiegre kamora chiel onge lose hope. We are not losing hope. We are not losing hope at all. And don't lose hope. Kimedne gi jogo ek mabende dwaro riwore kod grube mopogore opogore grube mabende nitiere kata e mbui. Jogo made bed ni dwaro riwre gi grube go. Riwre uru idhi doda kineno nitie group moro manitie gi anything to do with nyathi mong'ol. Daher jiwi ni dhia ati follow
kane ma ji penjo ga penjo kane ema inyalo yudo nyaka dakteche thoth grube wagi nigi dakteche koro ing'eni kanye ma daktari dhi ng'isi ni gini itimo kamae thoth grube nigi dakteche to jok ma ang'eni piny olony lakini nitie jok ma be onge gi lakini ginyalo winjo kata e radio donge kineno kotek ahinya inyalo dhi ka chiefs ong'eyo ng'at manyalo ori ire mondo mi okonyi erokamano ahinya to kata ne jonyuol ma bende ne chenro ma kama bende wang'e ni ng'ola mano mar obwongo bende opogore nitiere autism, cerebral palsy e kinde mamoko anda jiwi mar mondo mi ter nyathini mar mondo mi oyang ni ma en ng'ol machal nade nikech wang'e ni dongo ka bende opogore nitiere nyithindo ma bende nitiere gi delayed speech, delayed milestone mano ok nyis ni mano bende en ng'ol samoro en mana kido mano mar nyathi donge koro magi nego bed ni iyango mana gi lakteche kapok thieth ochako donge to bende jonyuol duto te wang'e ni ting' mar nyathi en marwa wuoro miyo wateme joma chuo wateme wadonje grube makamagi mar mondo mi wakony mine nikech pek bende nitiere rito nyithindo mantiere kod ng'ol nikech ineno ni ng'at achiel intiere kod ting' mathoth en pek okoyot imiyo mana ijiwo mana chunyi kok ijiwo chunyi to nyathicha be ihinyo mbele kachacha more nago ni erokamano in kanyakla kod Seth mano mar mondo kiny makawuono koso nitiere watieko an gi wach daher rwakou tarik 25 wantiere gi 1 kilomita walk Mama Lucy Kibaki wabro bedo gi nyasi mar World Cerebral Palsy migi namba piyo ne jogo arwako ute namba 9 kaka nang'iso gi gimanyo e mbui gidhi yudo Neurokids Warriors Organization gidhi yudo namba wakani mana kanyo erokamano ahinya agolo erokamano ahinya kuom puonj makare mochiwo ne nyikwa Ramgajwango kiny makawuono kaluwore kod ng'ola mano mar obwongo nyakwa Ramgajwango seche oseringo dakika 20 tok saa 2 mar okinyi gi kanyo bende makelo we giko mar twak marwa okinyi makawuono e chenro mar opiny mabiro en chenro mar tedo gi chiemo gi nyawadwa Jailieta kik idhi mabora. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e RamogiTV. Kik bai. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1.
gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV.